en mana ni en gi bedene adek lakini en achiel. Chutho onge chandruok malich ahinya ka jatend piny olimo legislature od bura kata mana do. Nikech kata king'iyo pend chik wacho ni kata kobedo ni gin independent kamano, but nyaka gitim gimiluongo ni cooperation and interdependence. Gin independent of their own kono, lakini ingeni legislature yudo pesa ne from executive, do yudo pesa ne from executive. Executive bende nyaka bede supported, nikech ok ginyal tiyo gi pesa ka onge chik mokal. To chik mokal ni eri od bura ema kala ngowa, ema kalo chik. Koro cooperation no nyaka bedi. Koro japend chik to nyalo lima od bura, onyalo lima do. Makmana ni samo limo ni, no dhi mana bilo gimoro matin mondo cooperation cha obedi, koso nitiere kaka no dhi influence decisions mag joka kande. Wakili timing no. Nikech obiro mana sama chiegni. Sabidu wang'ad bura ni.